ni mana kende ka an ka mora chiel kode to jomani ka te bende ni kode en chunja dek osie hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koronge ka harus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine machagi ma eno kelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit manigi suya mamit kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelo nu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ero kamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV odhiambo machielo majaber odiochieng' mar 17 redio mar 6/225 arwakni machiegni weche manyien mag uimore kamoro amora ma intie kiero Ramogi TV bed gadieri mar ng'eyo hie gik mosetimore chakre ne piny Runyanga gie sani kawan kod mathoth nyako Ramogi mag oting'o weche mag ng'anyo motimore e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono kaachiel kod gigo motimore e kinde ma ng'anyo no nyako Ramogi kaachiel kod bende weche motenore kod mag masira mar apaya bende wadhimi mana kai Ramogi TV kamoro amora ma intie adwani mondo mi arwakni machiegni to mokwongo wayud thund weche madito motelo. Penjo mathoth luoro kang' mar obila moro ma one kachielo gi magina jago moro e chuny boma ma Nairobi e kinde ng'anyo ma kawuono. Biashara imesimama saa hii, wafanyikazi wengi tunaenda bila mshahara, tumefunga kazi zetu. Tafadhali tunakuomba Mheshimiwa Samuel Ruto, wewe tulikupigia kura, angalieni usalama wa wananchi. TBA jo mijo nimedhofika, nimesikia vibaya. Ohala orochore boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo ka kweth moro bende ne ochopo gi ludhe mar geng'o ng'anyo no. Obila adek mag tesend obila ma mawego osendiko dhogi e wi nonro mar nek Albert Ojwang'. Arwakni machiegni mar yudo weche adimba jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka bethulo matudri koda namba 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati machiegni wajao kod wach mar masira ma otimore odhiambo ma kawuono. Jadolo ma osebedo gi huma kuom thuolo malach
Bishop Gilbert Deya ong'ielo rengo. Bishop Deya otho e masira mar apaya ma ojuke e gweng' ma namba Kapiyo e Iseme e apaya mawuok Bondo kadhi Kisumu. Yangore ni Nerik oriembo nyamburko mare ka ochomo Bondo to ema masira no ojuke. En masira ma ojuko nyamburko buora ma oriwo bas, lori to kod nyamburko mamoko. Jadolo Deya ma otho ka en jagni 88 osebedo e dolo kuom higni mathoth ka kinde mokalo yande ne oyudore e buche mane tude kod weche mag ohand nyithindo. Buche ma kata kamano gikone noduogo wit oko e higa mar 2023 gido bang'e yango ni onge kata do ne onge kod neno motegno e wi buchego. Tije mar dolo ne oriwo koda kayalo e pinje mag Ingereza kuom higni buora. Nekoromogi wakwayo kwe mar chuny na nyuola kachiel kod osiepe gi wede mar Gilbert Deya kata jadolo Gilbert Deya kachiel kod mamoko bende ma nojukore e masira motimore namba Kapiyo e Iseme e kaunti ma Kisumu diambo ma kawuono. Kawere kod mano Nyakoromogo ne jal moro yudo hinyruok marach e chuny boma ma Nairobi bang' obila chwade gi magina e kinde mag ng'anyo. E picha makende onyiso kaka obila ne ochopo machiegni kod jagono kendo kar make to ne gichiele gi magina. Okang'no onyuolo penjo gima omiyo ne obila odhi mana kuome ng'at achiel kendo weyo jong'anyo mamoko. E chuny boma ma Nairobi, oganda nowuok mar chwalo duondgi ka gikoni gimanyo ratiro ne rawera Albert Ojwang manyocha owito ngimane e lwet obila ma Central Nairobi. Ng'anyo manoduogo kelo chwer mar remo. E alwora mar apaya ma Kimathi kod Moi Avenue, apisa moko ariyo morwako lep tich nenore kadhi machiegni kod jal moro manoluchore e kor ot ka en ng'at achiel. Bang' dakika matin, achiel kuom obila pade kendo machielo tuomo kope kod bunde, to mana kadiemo wang' olwar piny. Miyo mane ni kode machiegni wacho ni ne okwaye change motelo n'obila gochopo kuome. Rase awiye kapok ochwad wiye kod magina. Amekuja kuniomba change. Alafu sasa unaona hivi movement nakuwa. Sasa nakuwa nauza maski. Hizo maski zimeanguka hapa, sio zangu ni zake. Sasa kuna hiyo movement hapa na kule. Ndio hiyo sasa hizo nini zinarushwa, hizo mavitu zinarushwa, hizo matia gas. One of askari akamanya chuana akahepa. Jalno mawachore ne usabuog rombe ne jong'anyo en jal machali ne igeto kod obila. Kapenjo en ni ere kaka obila noweyo ji mamoko mane ng'anyo kendo dhi kuome en ng'at achiel. Diponi ne en rameny mar obila koso en bende koro donjo e kwan ji ma obila osekelo negi songa. To ka oponi obila osebedo kamenye, en ketho mane manotimo ma omiyo nyaka ne chwade gi magina. George Bati, Ramogi TV. Ng'anyo ma obagi chuny boma ma Nairobi gi kwetha ma osingo sundo ratiro ne mosenindo Albert Ojwang ne olokore kendo bedo rakruok. Kweth moro ne ochopo e chuny boma gi ludhe ka wacho ni giketo arita ne mwandu kik kethi kod jong'anyo. Ne en lawruok maka kod kacha ka obila bende ne tiyo kod iro malungo wang' e keyo jong'anyo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Kinyi makawuono e chuny boma ma Nairobi. Ng'anyo omako mach, ng'anyo ma obagi kod rowere mawacho ni giseyo tim mar nek mar Albert Ojwang. Ng'anyo makama obedo mapek kendo lawruok ochakre kind obila kod jong'anyo bang' obila dironegi iro malungo wang'. Kuom kinde machuok, rowere moko machalo ma okodi ochopo kod rungni kod boka kendo goyo jogo magiwacho ni ketho kwe mar boma ma Nairobi kendo ni moko kuom jong'anyo bende gin mana jomecho. E kinde ni bende wan wawegi ne wayudore rot madiny e kinde ma rowere gi mani kod arunge ochako lawo rawera ni kendo chako goye kod kite magiringo kuome kod apiko kapok orese lwet tho kod rowere mamoko mane ng'anyo. Rowere gi e ng'anyo ka giwacho ni giol kod telo mapacho ka magiwacho ni ok dew ngima oganda jo Kenya kendo giramo ni gidwaro ratiro wi tho mar Albert Ojwang mayande owito ngimane e lwet obila.
Kata kamano, mano mako dhok en nie kinde mane rowere manore kod runge kod boka ne goyo jowetegi kendo hinyogi marach, obila nochung' kendo onge gima ne gitime mar temo konyo jogo mangimagi ne nitiere kind akuru kod asumbi kokalo kuom gocho mane gogigo kod rowere mane chalo Mokodi. Ote makende en ni ponono jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogwe tao to ma e chakruok mar ng'anyo mar manyo ratiro ne jogo duto ma osewito ngimagi e lwet obila. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi. Chenro mag ohala ne ok odhi nyime odiechieng' ma kawuono e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo manobagi mar dwaro mondo mi jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogwe tao. Ifinya Kidi nigi ler mar wachni. Okinyi makawuono e chuny boma ma Nairobi, oganda nochopo madhi nyime gi ng'anyo margi kaka nochan. Ng'anyo masundo jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogwe tao kotenore kod tho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang'. Kata kamano, ne weg ohala e boma ma Nairobi, ohala nokodhi nyime kaka pile. Dukni nolor kendo moko kuom johala nopondo mar hepo rakruok gi kweth njore. Sisi tuko hapa, sisi tulikuwa mboka, hata tuko tuandamane, sisi tulikuwa mboka. Masai Nengi. Mijo nimedhofika, nimesikia vibaya, jo tumelia. Slobodan Tangut Mangeto, uma en achiel kuom johala, olero kaka ng'anyo no mabende kweth njore no donjore gi gige lweny, orocho ohala kendo mono gi yudo yuto. Mtu wa mboka venye nimekuambia. Unamaanisha nini ukisema mboka? Mimi ni mtu wa kazi. Mimi rungu mawe lakini hata kazi anaku zenyewe. Jo mtiango tumekuja huko tumebangaiza, jo tunang'ang'ana venye tapelekea hata mafamilia jo kiroma bana, lakini jo ni mapupu diglo huko venye kuna kaa. Ne jo ohala moko, ng'anyo makamano nokochiwo thuolo moramora mar tich. Wirani ne chuno mondo mi gimany kar pondo e kinde mane obila rakore gi jong'anyo kendo tiyo gi iro malungo wang'. Kuom mano, giwacho ni onge yuto moramora ma giyudo kawuono. Kwa maandamano, kuna kitu nitapata, unajua lazima nikuje nitafute unga hapa. So ndio maana niko hapa, nimekuja kutafuta unga. Sasa tena naona leo hakuna unga. Unaona sasa mtu unalipwa daily. Sasa leo hii imeenda hivyo. Uwezi linda unaumia hapa hivi, lazima na ilinda kidogo kipotea. Nakwambia je mti yangu, boka, kazi mti yangu. Mimi ni mtu nakoga nimejituma, unadiglo. Mimi nimejituma. Mimi nimejimatu mbaya. Lakini sasa wakikuja tuharibie shughuli. Shughuli imebaki ni kufanya nini? Sina jaribu kupiga shughuli legit. Lakini jo venye naenda bado kikani kama ni nyongolo bana jujo. Sasa nyewe hakuna shughuli. Kijana na fahari yao, wako na familia. Kutandoaje hivyo bana. Ekindego gikwaye mondo mi jatend piny William Ruto kod ogai mar obila mondo mi orangarita mar johala kod oganda duto samora mora mang'anyo timore. Biashara imesimama saa hii, wafanyikazi wengi tunaenda bila mshahara, tumefunga kazi zetu. Tafadhali tunakuomba Mheshimiwa Samuel Ruto, wewe tulikupigia kura, angalieni usalama wa wananchi, angalieni usalama wa biashara ndio tuendelee na kazi. Magiduto timore e kinde mar rawere pod chano ng'anyo machielo juma mabiro kaka rapar mar jogo manowito ngimagi e ng'anyo dwe mar 6 higa mokalo. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi winjo weche mathoth umediglo ko matu kata ko jituma unajimatu mbaya. Kasto moro benitiere kane sai nengi ne sai ingine. Kaso alafu moro nitiere kanyo nang'o githoth. Weche nitie mathoth nye Ramogi oere kod mano. Ogai mar obila Douglas Kanja ogolo chik mondo memaki kendo kao kang' ne obila ma omaki e video ka chielo gi magina jago manere ni e chuny boma ma Nairobi odiechieng' mar ng'anyo makawuono. Jagono manyaka sani yudo thieth e od thieth ma Kenyatta National Hospital. E ote ma ochwal gi bad migawo mar obila, tendo obila wacho ni okwedo timno kata gikwedo timno kendo singo neno ni timbe makamago oko timore kendo thurka. Bende tendo obila wacho ni giseyango ni nitiere kweth mane ochopo e chuny boma ma Nairobi gi gige lweny e kinde ng'anyo ka gin bende idhi kawnegi okang' mar chik. Matimore ka ripot mar riwruok makedo ne ratich oganda KNCHR oyango ni ji 4 ochiel gi magina kawuono e ng'anyo ka ji 22 to oyudo hinyruok.
Apisa dek mag obila moting'o OCS Tesendo Bila Mama Wego oyangore ni osendiko dhogi e wi nonro mar nek mar japuonj kendo jandiko e mbui Albert Ojwang. Magi timore kinde ma familia mar Ojwang koro ni e bwo duol marito joneno. Walter Nyambaga oluwo sigana ni kowuok e dala gi Albert kendo ma e report. E gweng' Malida Mawego, losni kod rumbi mong'ichno mar kuyo makende e wi Albert Ojwang. Watimo limbe Tesendo Bila Mama Wego, kendo ka wayudo picha makende mar Tesen mane okelo Ojwang e kendo ndiko dhoge kapok ochwale Nairobi. Tendo Bilo yangono na pisas mag obila adek monywando OCS to kod constable ariyo osendiko dhoge kod duol mar IPOA e wi nonro mar nek mar Albert Ojwang. E kilomita matin kowuok Mawego nyaka Lida e kar dak ma Kakoth, lela wang' en mar kuyo ka kokalo kuom okil mar familia Julius Juma yango ni familia mar Ojwang e koro ni e bwo arita mar joneno moyiedhi e kendo miyo gi arita mongirore. Pare chenro mar gedo dhi nyime motelo ne chenro mar iko. Kaka uneno pachoka wan gi shughuli funde tiyo bathe ka loso kar konyruok mantiere bathe ni. Uneno ka chono losore. Wan gi jowa ma joke sitima nitiere kanyo dhi mbele. Ot bende igero malo kanyo. Ot migero no mar min Albert kendo kata mar wuon gi. E Simba Albert mokichore gi chien ni kod ranyisi mar konge manyocha Albert dhi godo nyime kapok olwandh ngimane apoya e yo makoch. E wi kite adek moyangore ni ofamb kichene obiro kendo yudhe e seche mag migago kitere Tesendo Bila Mama Wego ema wayudo pichane e kinde ma familia owacho ni kopogore kod kwayo ng'uono motim kod moko kuom achije gidwaro mana ratiro. E wechege mag gwetaw gik madhi mbele gi cases kata neno ma samoro jomoko temo wacho gin achiel kuom gik mane sirikal osingo ni adieri ne biro betie. Kora paro ni gini ni e lwetgi. Gima duong' mwanyalo wacho en ni pod waywago ni ratich Albert onego bed ni yudore. Jodak bende sundo obila mondo chiw ratiro ka gipuoyo kaka Ojwang yande en rawera morikni mane nyalo kelo lokruok e ngima oganda. Wan gima wadwaro kaka comrades as a youth also en ratiro ne Albert. Police en ng'ama onego mi ja piny arita. To gima ne gitimo ne Albert no ken arita. Ging'iwa maber kaka youth. Adier wasomo nikech mondo chieng' ngiwa ma kiny gi ngiwa ma jonyuolwa kiny wakaw tingi maber. Albert ne ng'ata achiel e dalagi kendo nokaw ting jonyuolne. Sani jonyuolne onge kaka nyalo timo. Albert alikuwa mwaminifu, alikuwa yule kijana ambaye alikuwa anafanya kazi yake, na kwa ufupi alikuja home kufanya ama kumjengea mamake. Hata ukienda hapo home utapata kama ameshaweka matofali already. Na sasa tunashangaa anatolewa mbele ya wazazi wake, anapelekwa pahali hapajulikani. E kata doko ni rowere owuok oko ng'anyo e boma e wi tho mar Albert. Moko kuom rowere modak Mawego onyiso kit luoro ma gin godo e kindgi kod obila ka gitudo gima otimore ne Albert ni nyalo jukogi. Waluoro kata polisi seche moko kata kineno polisi kabiro iri to iluoro aluora nikech ichich kata ni gimoro gotimre ni kata komaki to kidhi duogo. We doesn't have that energy to have that demonstration, being that we are afraid to demonstrate. Unaweza kuwa hapa kwa mtandaoni alafu kesho usitoke mtu amepotelewa nayo. Jakora mag Ojwang dala ber kendo ngirore ahinya to man kod Simba. Nimar Simba ngiro dala. Ma en Simba Albert Ojwang manyoketo dalo bedo kod siro. Pakamana gi sani siro ng'ielore kendo weyo ka kuyo kwako familia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E gwenge ma Kakoth, Kasipul Kabondo, e kaunti ma Homa Bay. Kowuok e motenre gi weche mag tho Albert Ojwang Nyakora Mogi oyudo ni do ma Kibra ochiwo ndalo 30 mar medo dino ne achije adek ma itudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were. Ndalo 30 go bende biro chiwo thuolo mar rango kapo ni achijego luwo chike kod chike madogolo yo makare. Kalure gi apisa mar jamin wach kod jamin buch oganda William Imoli, Edwin Oduor kod Abel Ochieng
mong'ere kaka Dave Kalo ne nyalo buogo ngima joneno, gino ma nyalo rocho chenro mag neno kata kawo okang' mar timo nonro e yo makare. Achich Ebel Ochieng bende koro ok bidinne kende owuon. Burano ibiro winj tarik 17 dwe mar 7 mar higani. The question that begs, my lady, if the third accused person can have the audacity to threaten a state officer, a prosecution counsel for that matter, in an open court, what about these witnesses? So how long do you require 3 accused persons? My lady, may the court grant us 30 days. 30 days. All right. The application to attend the burial of the mother is denied because I do not know whether he is a flight risk. I do not know whether, I cannot guarantee his safety. He is in prison. Jatend piny William Ruto omedo dok ne okang' mar keto omenda ma ing'ado jotije ma pachoka ne gedo mag udi ma nengogi ogonyore kendo tiyo gi omendago e chenro mamoko mag dongruok ma biro bang' riwruok jotije kotu kod moko kuom josiasa ma keto piny owacho tesre seyo okang' ma kamano. Lydia Okeyo gi ler mathoth. E chenro mar medo chwalo dongruok e yor gedo mar ute kod apini, jatend piny nochopo e boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru e romo mano kelo kanyakla jogo ma oseyudo ber bang' yudo utego ma nengogi ogonyore. Jatend piny Kenya William Ruto medo nyiso chung' mare motegno e tiyo gi omenda ma ing'ado jotije ma pachoka ne gedo mar ute ma nengogi ogonyore e gedo mar chirni kod apini kanyakla gi dongruoge mamoko. Housing is not just 4 walls and a roof. Housing, according to the UN, it must give dignity. It must be sustainable. It must be livable. And that's why roads are necessary. Social infrastructure is necessary. Hospitals are necessary. Schools and markets. And we will continue to engage with stakeholders so that they can understand. Jatend migao mar lowo kod gedo mag ute pachoka Alice Wahome olero ni ute go igero e rang'iny mamalo kendo biro kod alwora molos maler, pi maler, sitima, rita makare, skunde, kanyakla kod dongruoge mamoko. It doesn't make sense for us to build houses, blocks of buildings, without the necessary accompanying infrastructure by way of civil works. Where need be, we are digging boreholes. Within the project area, we are doing cabro works to clear the spaces. We are providing sufficient access roads and lighting. No public resources will be lost in this program. We will make it efficient. It is my commitment to make sure that this program will be above board. Our urban areas are growing faster than at any point in our history. They are magnets for our youth, for business, and for hope. Mabiro bang' moko kuom josiasa kanyakla kod riwruok mar jotije kotu kwedo okang' makamano ka gidwaro mondo omi jatend piny ochom omendago mana ne gedo mag ute ma nengogi ogonyore. Hii housing imelazimishwa wa Kenya kutoa housing levy kwa lazima. Hiyo pesa sasa imechukuliwa, imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Na wabunge wetu tunaomba mukatae hii mambo, sababu hii fund inaenda kutumika sasa as a slush fund. Kamachielo, jodak e boma Nakuru nobago ng'anyo ka kwedo okang' ma piny owacho dwa kawo mar chiwo pap ma Afraha ne gedo mar udi ma nengogi ogonyore ka koro gidwaro mondo mi piny owacho mar kauntino ochung chenro makamano kaluwore ni pauno osebed ka itiyo godo e yore mopogore opogore gi jodak makono. We do not want real estate or affordable houses built on the land of Afraha Stadium. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyakwara mogi dakika 19 bang' saa 3 mar otieno wayudo ywe maromo kuonge weche manyien mag imore kapok atimo maneno kama kaluga japenga achiel ma Bomb Center ng'iseno en yo makare. Erokamano ahinya Steve Okoth kutoka Sagero wacho ni winjo maler gima omako dhoge en gik matimore Kenya. Wacho ni ma koro Nyasaye mwinjo donjre
kendo konyo oganda. Denoba moja mar Game Gotegea neno yo makare Roni kawuok Kadem Migori awuoro gima timore mano gima wacho Mosh Dirago Land Cruiser woro ka police tiyo kod teko mathoth goyo jopiny kendo gichwe gichielo jopiny gi bunde. Livingstone Nabari wacho ni letndi kendo an kodi bati erokamano ahinya. Kanini bende enoka imedo ndikna ka Uchenja Kosege wacho ni kare police tich ne nango ka dhano sani inego mana kamano. Ayie gi Douglas Kanja obila ariyogo mondo maki mondo gibed ranyisi ne joma moko bende erokamano ahinya. To lera ngisa ni erokamano batiene ni yo makare timo mos kaluwore kod tho mar Ojwang, timo mos kaluwore kod tho mar Ogwela mar Yaw, Olambo Singra bende mos kuom wito mbulu ma kamago. Mano to lela wacho na kamano. Poleni sana jodala Olambo un Singra kachiel koda Ogwela mar Yaw, Ogwela Arweto. Poleni sana. Erokamano nya George Benja neno ka intiere kaendi kendo imedo neno Ramogi TV eyo makare. We have a lot of pride in you as one of our own. Mano Ray Ngeri udi japuonj. Isani may God rise you mondo imed bedo jatelo mang'won. Okay, erokamano. Wacho ni kaka jokuny mula kamuting'o Ray Ngeri, Dano Nyuna, Janet Onyuna. Wacho ni mos mang'eny ahinya ne jogo ma oyudore kama tek kendo wacho ni gesa ni koth chwe okwa mondo sirikal omiyo oganda puonj kachiel kod tiegruok kata training mondo ging'e gik ma ginyalo timo mondo geng' masiche ma samoro gore kuom oganda makunyo mula e gwenge ma Suna West mangima kachiel kod Kenya mamoko. Erokamano nyare Ngiri udi japuonj kuom ote maliw kamano kachiel kod ng'ano rieko ne sirikal gi kwayo manyiso ni chuny oganda kata chunyi ni tie kuom oganda. Erokamano makamu ngisa ni ayie gi budget manchambadi osomo noka koro ji geno ni osuru bro bedo makare. Osomo budget yo mamalo mapok ne wabedo godo nyaka ne Kenya yud independence. Kaso ndiko kizungu kani rambirambi mara ne jadala Bishop Deya kuom yudo accident e barabara Seme kochomo Bondo. Kaso ndiko kizungu ni you are hereby invited by Makamu Director Broad-Based Government Western Kenya Region and beyond to attend birthday celebration. Okay, Amar Broad-Based Director tarik 22 dwe mar aboro. Podobor Makamu Kenya secha kolosoneji soup wajone dalane asere soup and broad-based government kaluwore gi Makamu everything broad-based government. Okay, gi kinde ni yina mondo mi akaw yweyo moro madundo nyakwa Ramogi kaduogo podan gi weche manyien e Ramogi TV ma en oimore. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo.
wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tuoche nitiere mathagowa, gibedo gi tuoche mag blight, fungal diseases, kute bende nitiere mabiro e tiendgi kar kae. Mondo nyisi adier, parinit mari ni onge hawi. Machiegni kendo nyakwara mogi wadhi nyime gi weche manyien. Bura mar thek e kind od bura mamalo kod mar senate wi pok mar omenda madhi ne counties eiko omenda mag 2025 2026 ogore Luanda kuom thuolo machielo bang' senators kod jood bura rem chopo e winjruok. E romo ma kawuono senators oduoko dwaro margi nyaka bilion 427 e kinde ma jood bura to ochung'e bilion 410. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, chung' makamano nyalo dhi rocho chenro mag sirikal mamalo kod mag counties. Kata bang' romo nyadidek chakre juma mokalo, jood bura kod senators omedo nyono tiendgi piny e wi kwan mar omenda ma onego chwal ne sirikal mag counties e hik omenda manyien madhi chakore e giko dwe mar 6 higani. E bwo tend jood bura ma Lego Usonga Samuel Atandi kod senator ma Mandera Ali Roba, senators ongirore ni pesa matin mag counties onego yud e hik omenda manyien en bilion 427. The CDF has been given 58.9 billion. 58.9 billion. You don't have the same doctors to pay. You don't have the same number of employees that governors have. There are 47 of them. You are in those counties, you see your people suffering in those counties without payment. Why can't you just take even just 8 billion out of that CDF money that you want for yourself as MPs, if you don't want the national government to relinquish some of the money that they have in MDAs, and give to people who have got payrolls to run, who have got services to provide. And those services are your people as well. I am ending my contribution in this meeting by requesting that we give the counties 425 so that when you go to Turkana, you don't see the children of the poor begging for water. The county government can use that money which is sitting in Nairobi, 48 billion meant for water, can go and give water to people of Turkana. Mayen piny mar bilion 435 mane gichwalo e romo mokwongo e juma mokalo. Senators oparo ne jood bura ni pesa ma imiyo sirikal mag counties en ratiro margi kalure kod pend chik. E lwedo makor ka chich, jood bura oumo yegi piny ni ok ginyal miyo counties pesa ma sirikal ongego, kuom mano chung' margi en miyo counties bilion 410. Jood bura wacho ni singo mar miyo counties pesa mathoth dhi kelo midhiero poni sirikal mamalo orem yudo omenda makamano kendo tero ne counties. Out of the 2.7 trillion revenue that is projected to be realized in this in the new coming financial year, 1.1 trillion will be used to pay interest on debt. I just want to remind you so that you know, even as you insist on your figures, you know that debt is the first charge. That one is not negotiable. So that's why we are saying, members, that 410 billion, if I attempt to move from that place upward, I will just collapse. There will be no energy left. This pass allows us to say, for now, let's be at 410. And if we are with 410 and 415, not too bad a figure. Kalore gi migawo mar omenda, counties ne omi bilion 405, ma en medruok mar bilion 17 mane counties oyudo e higa omenda mar 2024 2025. Poni komitino orem chopo e winjruok, chenro mar miyo sirikal mamalo kod sirikal mag counties omenda e budget manyien dhi gore e Luanda nyaka puodh chik mar pok mar omenda e kind counties kod sirikal mamalo. Kweth mar Samuel Atandi kod Ali Roba dhi romo kendo e kor jumani
matemo yudo iro marachar. Sirikal mag counties nenore kama kuomgi dhi moko e rot kendo kuom thuolo machielo bang' od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate rem chopo e winjruok ewi pok mar omenda ma onego mi sirikal mag counties e hik omwom manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Ute thieth ma ok chiw thieth kod rit makare ne jotuo nyalo chako bedo kod midhiero poni od bura okalo paro mar chik ma ochwal kod migawo mar thieth. Paro ni biro miyo ute mag thieth chulo fai nyaka maromo $50,000,000. Paro ni oseikore mondo mi jopiny ochak chwalo pachgi makmana ni bura mane jokanyo mag migawo mar thieth obedo godo kata mane gibedo godo kawuono. Jatend migawo mar thieth Aden Duale koni nitiere ji moko mosechako kwedo parono. Kata obedo ni paro mar rito ratiro mag jotuo e kinde ma ginie ute mag thieth en mano makare manyalo reso ngima jotuo. Judith Omondi nigi ler mathoth. En paro mar chik ma igeno ni dhi dino fuok manitie rito ratiro mag jotuo e kinde ma ginie ute thieth ma opogore e pacho ka. Paro ni ma idendo kaka Quality Healthcare and Patient Safety Bill 2025 biro e kinde ma jotuo osebedo ka ibuogo ngimagi kama chiegni nyicha oneno e kaunti ma Kisii kama lekore ni jachiw thieth moro ne otudore kod anyuola mag jatuo e chuo yath magalagala. Kawuono jodito mag migawo mar thieth ka otelnegi kod jatend migawo mar thieth Aden Duale e oromo e boma ma Nairobi mar kolo i paro mar chik ma otelo ne chwalo ne jopiny mondo mi ochiw pachgi. Bill respects the devolved system of governance. It has specific places for the role of the county governments. And in consistence also with the national standards, which is the national government role. So we work hand in hand in the bill to make sure that our counties' quality assurance mechanisms are seamlessly put in the structures. E paro mar chikni, ute thieth duto kama oriwo mag piny owacho, mag jigiwegi, kod mag lamo nyaka chiw thieth rang'iny ma opodhi, nyaka ler bedie malo, ka bende yamo maber kod ler mar stima nyaka bedie kinde duto. Poni od thieth odhi ataro mar chikegi, kendo jatuo ngimane olal kata okethore nikech rem mar rito chikegi, fwai mar $50,000,000 kata higni 10 e jela biro bedo kum. Kanyaka sani, nitie ji ma osechako kwedo paroni, makmana ni jatend migawo mar thieth Aden Duale osingo mar kedone nyaka giko. This bill should have been passed at the same time when the Digital Health Act and when the Social Health Authority and the Social Health Insurance Fund Act were to be passed. But I was told there were forces, and those forces are still around. But I want to assure you that we are ready to meet those forces. Chakre tarik 23 dweni, jopiny chako chiwo pachgi ewi paroni mar chik, kaka luo to tarik 25 obiro timore counties mathoth. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodongo e kar dak ma kogony kachiel kod korando kwedo weche mayande ochwal kod riwruok mar Kisumu Welfare Association ni ok gidwar dongruok mag gero ute menengogi oyweyo kaluwore kod oboke moro ma pacho ka. Robert Ogada kachiel kod jodongo ma kogonyo kwedo wachno ka giwacho ni gimor gi dongruok mar gero udi menengogi oyweyo kendo gichwalo erokamano ne ogai mar ODM Raila Odinga kuom chiwo lo eka 5 ne sirikal. Gibero ni jodak ma kogony nochiwo ne sirikal lo gi chunygi makare kendo ne giyudo chudo ka gikwedo riwruok mar Kisumu Welfare Association e weche mane giwacho. Wan wayie gi mpango mantie mar gero udi manengogi yot e lowo mokiewo gi molasses plant. Wapuoyo jatelo mar ODM Raila Odinga kuom golo lowo eka 5 mondo otimie project ni mabiro miyo jowa tich to kod udi manengogi yot. To joma dwaro ni mondo kik ger udigo onge sama gisebedo kod jodongo piny magiwuoyo godo gin pachgi giwegi. An awacho ni kanyo ne nitie odondi sao nomiya kama nagere ot mane nachula pesa mane nachamo pesa nero pesa ne matinde wiyo godo kaka noromo. Ne wagero udi 2 gi jaoda, en ogero mare, an bende agero mare. Wach ma awinjo kawuono ni akiaye mar ni ok nochulwa.
Anomiya pesa na modara dhi adago kama chielo. Man lopa chiwo. Koro kata jomoko nochulo go kilem tato mara chiwo ne Raila mondo watime dongruok e iko sub location. Riwruok mochune ratiro mag weche mag lamo mong'ere kaka International Religious Freedom ka omakore kod doho ma pacho ka kod riwruoge mamoko obago romo mar chiwo puonj ewi achiel mar dinde kod ng'eyo ratiro mag lamo e kind oganda. Romono manobagi e pacho ka kawuono kuom thuolo mokwongo oyuore gi jalupo gai mar doho Philomena Mwilu mane chung' e lo gai mar doho. E twak mare Mwilu yango ni piny Kenya kokalo kuom mapend chik osegolo thuolo ne lamo kendo doho ma pacho ka oketo mise mag neno ni ratiro mag lamo riti kaka yore jiwo kwe e kind oganda. Korka kore jachung' ne riwruok mar Global Peace Foundation e pacho ka achiel kod pinje Afrika Daniel Juma ogolo kwayo ne jonyuol mondo chiw puonj ne nyithindgi e wi neno ni gidak kanyakla kod nyithindo wetegi ka ok girango din ma giaye, kendo sirikal bende oningo oti ka ok giyiengore nyakonchiel e yore mag din e kinde ma gitayo chenro magi. 2010 provides a firm and progressive foundation for the protection and promotion of religious freedom. Our constitution is built on the values of human dignity, equality, equity, and inclusiveness. Wawacho ni ji ng'ama lemo ok onego bed wawe ji olem kaka ohero. Iwinjoga wadwa ni Afrika ka kik wapog ji niwach Nyasaye onyuolowa mopogore. Nitie joma lemo Islam, nitie joma lemo Kristus, nitie jo Catholic, nitie mopogore opogore. Koro wan wawacho ni joma kaka ng'ato lemo owene, kik sirikal donj ni dhi mako ng'ato niwach olemi Catholic, niwach olemi Lejo Maria, niwach olemi Roho Msalaba. Kowere gi mano nyakoro gi chenro mar ng'e gwenge wa kawuono, jafwambo marwa Millicent Adhiambo limo gweng' mar Tingna mantiere Migori County. Ere kaka chakruok mar nyingni ne obedo? Ma Millicent Adhiambo gi ng'e gwenge wa kawuono. Nyakora Ajwang' machiegni kendo telo machielo e chenoni mar ng'e gwenge wa jumani. Kalapapla mar ng'e gwenge pod ni mane kaunti ma Migori kuma owuok e gweng' mong'ere kaka Kopanga Boda ofuyo ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Tingna. Nyakwara Mogi, ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Tingna, ang'o mabiro e pachi? Wawinja nena ni jodak maluora ni Tingna to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar nying gweng' ni Tingna. Gimomiyo gweng'no chak ni Tingna en kamoro moting'ore gi malo, oten got moting'ore gi malo, koro oting'ore chakre ei Kakrauka nyaka ei Kanyamkago, mane omiyo nochake ni Tingna. Ka nawinjo kamano, ne wadonge pith, en pith kabisa. In fact ne en got makata kama ne ng'ato nyalo donjo go kidhi nyaka Tingna Primary School ne onge. Koro e olo no ne jodongo kaachiel kod jo area no noneno ni ber mondo mi ochake school. Omiyo godno nobete manochak kamoro ni Tingna Primary School. Gimomiyo aparo gi pach nyabedo Tingna nikech kito ting'ore malo mang'eny emomiyo luong ni Tingna. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo gima dine mi chak gweng' ni Tingna, we koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach kowuok kuom jodongo mane nitie gino madine mi chak alwora ni Tingna. Gweng' ni gimomiyo iluonge ni Tingna en got maduong'ni. Godni en got modhi malo ma kiidhe to yombo gode mang'eny, odwoko piny. Koro nobedo malo ma ka ging'iye to gineno ni en kama oting'ore maonge gi kama oyombe. Koro miyo noluonge ni Tingna. Koro en got ma bende jodongo ne tiyogo ka gimenjogo kama Maasai ne mayo gi dhok. E got moro notacho. Koro kanyo kane gichung' kanyo to gineno Maasai ka gin mabor. Koro miyo ok gibi gikaw ne gi dhok, aeto nitie holo mane gikete dhok me kind Rangenya to gi Tingna. Koro gotno en got modhi malo, odongo kabisa, kendo ka in e wiye kuro tineno mabor nyaka kamoro Nasego e Homa Bay County. Koro nyingno nowuok kuom kama oting'ore man malo mamiyo kichung'e tineno mabor, emomiyo noluonge ni Tingna. Bang' winjo nonro mar gweng' ma Tingna, Nyakwara Mogi, humb gweng' ni ma Tingna landore kod weche kata timbe mage? Wan kaka joting'na, wan umbwa landore ni wan jok mohero oganda mokwongo, nikech waserwako ji moa pinje mopogore opogore mobiro modak e dierwa. Mar ariyo, wan jok mohero maendeleo, wahero pur
kendo wahero tich matek mar lwedo. Omiyo giwa waloso kiwan. Gima miyo ting' ne ng'e gwenge moko achiel kuom gen skul. Keche kanyo skul kano chaki to godni ing'e nikech kata mine ne dhi kuro dhi omo yien to giduogo wacho ni to yien wakawo mana ting'na waomo mana yien ni ting'na muneno modhi malo cha. Gima walandore ga ahinya en maendeleo sana sana mar pur. Maendeleo mar pur mane gima walandore ga ahinya. Wapuro tiang', wapuro oduma, wapuro njugu, rabolo, mago gik mwapuro te. Ting'na area ka gima mar miyo ting'na bedo gi nying kabisa en pur. Pur ma wapuro e ting'na ka wapuro rabolo, wapuro mang'eny, alode mine puro, yani waloso yore mang'eny mag loso pesa e ting'na ka. Then riwruok mang'eny bende mine ni godo. We koro wawinja nena ni gweng'ni mating'na osenyuolo ne jodak malworani dongruoge mage. Dongruoge mosebiro e ting'na ka endi wasebedo gi skul. Skul no endo en dongruok nikech chon ni skul ne onge. Wasebedo gi center matin ma be pod gerore kadhi mbele, ma bende nitie gik mosemone gerore malong'o. Dongruok mwanyalo wacho nyaka sani nochake as a primary to sani wan gi secondary school madhi mbele kanyo moting'o nyithindo mang'eny kabisa. Wan gi secondary school moger permanent houses. Dongruok mane iting'na ka mokwongo kaka en pur no miyo mine obedo gi pesa ma ok nyal kwa jodongo pesa. Mano dongruok ma wan go mokwongo. Mar ariyo wayudo ka dongruok osebede to mine nigi merry go round. E merry go round ka ging'iyo go gige udi mokel shida matindo tindo mar go dongruok e udi. Dongruok to onge. Gima onge dongruok, onge stima, waonge yo maber mabiro, jo county ma Migori ok dewa. Sana sana wan kaka yuso ma boda boda. Wa struggle kata mine ka nigi shida e ot, giluongi to mbi konya itere kata hospital. To ok wanyal dhi nikech waonge yo. County ma Migori kiawa kabisa. Sana sana specialist ting'na. Kata jopuonj dhi skul late nikech yot rach. To gin rem kata kwayo mage ma jodak malworani ni godo ma kokel e alworani to ting'na bro dongore machal kod gwenge mamoko. Gima thiro dongruok ma ting'na kabisa en ndara. Nikech kata sani endi ndara manyalo chopo e ting'na skul kanyo kidwa dhiye malong'o onge. Kaeto en stima. Gik moko ariyo gi ka wanyalo yudo madonje e kor gweng'wa kama ber, to wanyalo bet gi maendeleo. Wan gi chandruok e barabara. Mine manyuol koting' iting'o gi lwedo pimna ka miyo dwa nyuol to onyuol koting'e ya nyithindo ma yowuoyi oting'e nyuol e lwetgi. Donge gima lich. E osiptal ma area mating'na ka osiptal onge. Ma ka ng'ato tuo titing'e nikech barabara bende onge. Iting'e distance almost 5 kilometers mondo gike barabara maduong' kitere thieth. Osiptal wan go mabor. Ma kwa nyalo yudo manyien ber nikech osiptal ma wan go ka iluongo kamano mana Njego to kama jomoko dhi nyaka Migori. Koro ko osiptal nyaka kelo kama chiegni to nyalo bedo maber nikech kuonde ma nyagero osiptal to nitie. Ting'na rach to gavana be okuth ting'na. Security be poor. Odoro police post moro kete kata Rangenya kata ting'na police post. Nikech ka wadoro kony wadhi Migori. King'iyo stima kidhi Rangenya stima mane aka kadhi ting'na noluoro kama. Koro king'iyo ka stima onge, completely onge. Koro kaber to stima no nyalo miyo area ni dongore kabisa. En wacho para gi stima. En gima ohinyo kama lich nikech kata history moko ni machon go. Stima pok oliel e gweng'ni nyaka ne endi. Makwa nyalo yudo para to gi yo madhi chopo no school. Aeto koro kaber en to miwa stima miluongo ni last mile. Last mile no eno nyalo konyowa kabisa. Nyaka nyithindo be koro nyalo somo maber kata gotieno. Mana kamano nyakwara mogi gi kanye mwachopo godo e giko matilo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Erokamano kuom bedo kodwa kendo ng'eyo nonro mar nying gweng' mating'na mayudore e sub county Masuna East. Oriti masani warom kendo juma manyien kuma bro duogoni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Machiegni bang' koro wuok e weche mag ng'e gwengewa onyiswa kaka ting'na nyinge nobiro kata ting'na nyinge nobiro nyakwara mogi. Koro wadonje weche mag ohala. Kambi rego niang' mar Sony Sugar ochako tich ayanga tok ka okete lwet jaket mwandu ma ong'ere kaka Busia Sugar Limited e yor Kodesa. Ten kambino osingo kelo ber ne jopur niang' mawuok e alworano. Jo Juma miyowa ler.
Dwe achiel to kambi nang'o mar Sony keto lwet ji giwegi kod piny owacho e yor kodesa kambi ni koro semi nying manyien mabende koro ngire kaka Sony Sugar 2025. Iro bende osechako wuok e chiemni mar kambini ma en ranyisi ni koro chako rego e bwo telo manyien. Ung'e ni Sony en ga kambi mar community to mano wadwa endelea go. Ok ni koro ka Sony en kambi manyien koro dwa wito joma ne watimogo business machon. Rego mar kambini obiro bang' jopur bedo piny kod ten kambini kendo chopo winjruok kaka idhi tim chudo ne jopur beto mar niang' kaachiel kod chudo mar gope. Era ahinya mondo joma nosendike tich odong' e tich to kendo kwanono mos kaponi jotich nikech tich to ji bete kendo tich pesa moro rumo. Kadi ginen ni gidwa golo namba mar jotich kama entie ka gidwoko piny dakwagi ni mondo gi make sure ni gi compensate jotijego ma proper mag ji nyalo chako go ngimagi kendo maber. Ok gigol agola ma ok gi keto kang' maber mar konyo ngimagi e yo maber. Biro bedo ga gi regular meetings mondo wamiyogi information the right time mondo kik bed ni jopur hangaika kucha oko kucha ni gikia gima timore e kambi od gik ma affect gi. Kuom kinde malach jopur osebedo ka ywago leo mar chudo beto mane puothe kod mamoko. MCA ma South Sakwa kendo bende en japur wanyo ten kambini manyien mar Sony nyaka koro chop dwaro mag jopur niang'. Wacho ni gidhi chulo ji bang' dala abiriyo no mondo warito mondo wane kendo gichul ji e yo maber makata kaka ipimo niang'. Kik mibadhi moro bede ni koro niang' bedo mapiny. Akwayo ni kanyalre to koro sirikal obi oket weighbridge ei puothe makoro spillage niang' malwar piny gi obed gima onge. Jata tije mar kambini mar Sony Sugar 2025 Jen Pamela wach ni midhiero mayande miyo kambi mar Sony ok ni nyal tiyo makare gidhi neno ni orumo mondo kambini koro chop dwaro mag jopur niang'. Odwa hakikisha ni kambi bedo run professionally. Koro gik manyocha thago ndalo machon ne thago Sony Sugar kaka korka services kaka korka decision making ni gik moko budho ok los piyo magote koro sani adwa ni stakeholders ong'e ni wadwa run efficiently. Odhiambo wacho ne kambini mar Sony bwo telo manyien osechopo winjruok kod jopur ne gidhi timo chudo margi e kinde mar ndalo abiriyo. Ndalo abiriyo ma wacho ni biro chulgo jopur and from signing mar gimiluongo ni job completion certificate to a meeting mane wabedogo gi jopur ne wawacho ni nyaka bed efficiency kanyo mar korka beto niang'. Tend kambi mar Sony oseyango ni chudo mag gope mag jopur niang' maromo milion 330 ma yandi kambi nitiere godo ka yande ni pok okete lwedo manyien e bwo chenro mar kodesa idhi chul kod piny owacho dwe mar abiriyo mar higani. Gima nyocha watimo en mana loso gi government gi jo Kenya Sugar Board mondo pesa no wuog piyo. So wabe wafuatilia pesa no mondo chul jopur. Jopur niang' dwani mondo koten kambini mar Sony Sugar 2025 oket maino e weche mag pur mar niang'. Kaka siro jopur erego mag chiwo kothe miyogi mbolea kaachiel kod puro negi. To understand how they want to do their farming, we have neighboring factories who are providing farm inputs. So we are waiting to see what them they are going to do. Pesa portion maduong' mar pesa midwa ket higani kaka lease mar government no wacho ni nitie pesa bibiro ket karibu 1 billion e factory to mano o include Ken development. So support mar jopur pod ni kanyo, inputs, fertilizer. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom jopur e kaunti ma Homa Bay sani koro tiyo makare gi milome mawuok e bad migawo mochung'ne koro chal mar kor lwasi mar bero chenro mag pur magitimo kod kedo gi pek ma ikelo gi lokruok kudho mar kor yamo e kor lwasi ma osebedo ka hinyo sekta mar pur. Ali Abich nigi ler mar wachni.
kelo gi lokruok mar yamo e kor lwasi osebedo ohinga maduong' ne jopur mathoth gi ok nyal bedo gi thuolo mar ng'iyo wang' sa seche ma koth nyalo chako chue mondo giik puothegi kod ng'iyo kit kothe monego bed ni gipidho kaluwore kod chal mar lwasi. Bad migawo mochung'ne koro mar yamo e kor lwasi e pacho ka kata kamano osebedo katemo konyo jopur ka gichiwo negi milome e wi chal mar lwasi manyalo miyo giikore mar geng'o lal ma giyudo e puothegi. E kaunti ma Homa Bay, bad migawono ni kotesendgi manitie Chula Rusinga Kachur Bura ma Suba North ma oketie masinde manyasani ma gitiyogo e somo kor lwasi kendo gichiwo ne jopur milome juma ka juma mondo gibed kod ng'iyo e seche ma koro gichako iko puothegi kod kit kothe ma ginyalo pidho e puothegi. We produce weekly, monthly and seasonal weather forecast. This is downsailed from the national forecast. And basically this information we provide is able to assist farmers so that they can be able to know when to plant, what to plant, and what type of crop they might be able to plant. You know, from the seasonal forecast, they can be able to know the dates when they are expected to plant, the duration of the seasonal period, maybe if it is 60 to 90 days, and also how the rains will be distributed throughout. Samuel Sana, japur mawuok e gweng' magulo Ketuo e Lambwe Kachur Bura ma Suba North, en achiel kuom jopur masani yudo milome chal mar kor lwasi mar jiwo pur magitimo bang' yudo tiegruok kod sir ka owuok e piny Ingeresa e bwo chenro mang'ere ni Enhancing Climate Change Resilience in East Africa Project. Wasebedo kwa puro kaka wapuro pile, to sani purwa olokore kabisa kwa yudo weche mag weather koa gi jog miluongo ni jo Metro Department ma project ni obedo supported gi jo UK mosekonyowa mondo project no donjne japur. Ang'o ma gima ber? Chon kaka jopur nwapuro puro ka ji puro nok wang'e ni to koth dwa chwe sadi to rumo sadi tichako komo karang'o. But information mwaseyudo koa training mwasetimo gi jo Med osekonyowa mwang'e ni swakomo sadi to wadoyo sadi to wabet sadi kendo giseterowa training. Jopur giwacho ni yuto margi e puothegi sani koro medore kaluwore kod milome chal mar kor lwasi ma giyudo kinde ka kinde kendo osemiyo ging'eyo kit kothe monego bed ni gipidho e puothegi. Wan wang'iyo ang'iya kor lwasi ni waparo ni koluwore gi odiechieng' ma kawuono wasebedo kwa komo odiechieng' ma kama nwaparo apara gi wiwa. Omiyo nwayudo ka nwagambul nok wayud nyak maber. Chon chane wapuro apura radha kata nwanyalo koma kothe mopogore opogore, to sani aseyudo rieko kuom program manyasani. Ipuro koluwore gi weather kendo ipuro kothe mowinjore gi weather moluwore gi weather kaka weather dhi. Apisa motelo ne chenro mar siro jopur no wacho ni dwaro margi en jolo jopur moingo 400,000 e pinje Afrika ma ugwe mar neno ni ok giyudo pek e weche mag pur. Want to empower farmers in a way that they are capable of using climate information services to inform their decisions, and we are targeting the bean farmers or the bean value chain actors across the 4 countries. For this to happen, we actually use a robust approach. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Koro mogi kowuok Homa Bay to wadhi ane nyaka gwenge ma Siaya e weche mana mag jiwo weche mag puro nogo. Kamoro ni kaka yore jiwo yore mag siro chenro mag pur. Riwruok mar German Corporation for International Cooperation GIZ kod sirikand kaunti ma Siaya oketo kokgi winjruok mar tiyo kanyakla kama siling milion 3 kibiro ti godo. Winjruok ma kamano geto jiwo chenro mag pur kendo siro jopur e yore mag puonjogi yore mag pur ma biro medo yuto mag jopur. Kaluwore gi jatend migawo mar pur e kaunti ma Siaya Sylvester Okoth wacho ni chenro no geto kedo gi dier kendo jiwo rowere mondo donje e chenro mag pur. Apisa ma ochung' ne weche mag pur Elizabeth Adongo wacho ni nitiere dwaro mar chiwo puonj e wi weche pur ne jopur e kaunti ma Siaya. This project that we are signing today speaks directly to our mission as a department. If you look at all our
documents as Department of Agriculture, Food Security, Livestock and Blue Economy. Our mission statement is to transform agriculture from It's an honor to have been asked to come into this partnership to support mentorship and to support agribusiness as well in the frame of the NAF CDP project. Agriculture in Siaya is taking a commercial approach. Though even the language is changing, we're talking of value chain. We keep talking of, the youth in business and all that. So with those, that shift and, in the way that we're doing our business, there's also going to be a shift in the way that we offer service. Nakoromo gi dakika 55 bang' sa adek mar otieno wakawo yueyo mar ariyo to aneno ka pod ji ndiko na ka auki dibo ka ntiere Ulanda wacho ni an ok adwa wuoyo ka wuoyo to ibiro maka idhi timna gima rach. Okay. Wacho ni joode Morin ka ntiere Oyani, Masai kod Nora ka ntiere Ulanda giduto mondo gi kaw mos. Bernard Anyuomi wuoda wendo wacho ni winja makara ahinya kod Devin Anyuomi erokamano ahinya. Anoka Ramogilera Dua gwenge mag Awendo Central mano Hilario Luoch Jabuya mawuod Rongo tuk Joey School erokamano ahinya. Tabu mar Josa kadire Barolengo wacho ni awuoro kaka polis pod timore gi jong'anyo. Nyasaye mondo mi okony piny. Erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV. Tabu mar Josa. Dikima Kwero Babatoni wacho ni even as we condemn police brutality, let's also be fair that we condemn hooliganism in equal measure. Wacho ni I wish the few rogue officers could be apprehended. Otherwise, most of our officers are disciplined, and without them, we can face a quagmire. Wanto sani wachwado mana tich. Waol gi ng'anyo jomamoko bende motemie ng'anyo. Ono Dikima Kwero Babatoni ema wacho kamano. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV Dikima Kwero Babatoni. Ano ka oguda ka Yesu ngiseno wuod kwero ni yo makare an gi aneto uko beti chieng bende Phil Maya yan gini kaumos mowuok kuom nyakwar jamoko ma jabungu chuor Nyarongo. Erokamano ahinya oguda ka Yesu ka yoro na ote mari. Sangra mano wuode Kanyameda wacha ni winja makare ahinya polisi owek tiyo kod teko mang'eny kuom jopiny. Erokamano nera kuom kete Ramogi TV. Kaso neno ka machielo mabende neno ka donjo ka neno ka Okela Luoch majakiranda ng'isa ni ud tsunami ng'anyo ni pek manade lagato beda tenge mondo weche odhi makare. Mano Okela Luoch majakiranda Kachieng Ward 7. Okoth Okoyo wuod Nyasaga mano Archbishop Dr. Okoth Okoyo wacho ni piny ochomo kanye, remb dhano pukore ma ohusira. Nyasaye mondo kony pinywa ni. Erokamano ahinya. Morris Dianga wuod Kamgundo kono nene yo makare kendo kete Ramogi TV bati alu weche manyien mag oimore timna mos makele ne familia mar joka Dianga kalure gi tho mar nyamera Mother Angelina wuor Rangili mar Bethania Lejo Maria gweng mag Wang Ching West Kanyamkago. Pole sana wuod Kamgundo Morris Dianga. Koro gie sani to akawa yueyo dakika ka 58 bang' sa adek weche manyien mag oimore duogo ka gi weche manyien mag tuke kikidhi mabor. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wadonjo weche mag tuke kaka singo ni nyakora mogi club mar Nairobi United joloch lig ma piny mar National Super League kinde ma APS Bomet bende yudo thuolo mar tugo e lig maduong' season ma 2025-2026. Kibra Black Stars omako thuolo mar 5 e chung' mar timbe kane giloyo tim mar Kisumu All Stars goli 3-0 e alap ma Jamhuri Grounds. Eric Kipkirui nobedo jatugo ma sulwe ne Kibra tok loyo gonde 3 duto. E tuke mamoko e gwenge mag Nyanza, klab mar Mofa omako thuolo mar 7 e chung' mar timbe e kinde ma Migori Youth nitiere thuolo mar 12. Migori Youth nodwoki nyaka e division mokwongo tok yudgi gi ketho mar chano dwoko mag tuke. Tim Kenya matugo tuke mag hoki yawuoyi gi wakeni ochako ayanga ikruok margi motelo ne tuke mag pinje Afrika ma ibiro bagi kind tarik 11 gi 18 dwe mar 10 higani e piny mar Misri. Kuwuoyo gi jafwambo kocha maduong' mar tim yawuoyi Michael Malungu olero ni ikruok machon ber ka gigeto timo makare kendo ng'ado tiko ni tuke mag piny mangima. Timno nyaka sani oting'o jotugo mathoth kendo geno ni biro nduse nyaka jotugo 35 kochopo giko mar dweni kapok onduse kendo nyaka jotugo 25 dwe mar 7. Kapok ochopo dwe mar 8 jotugo 18 kende ema ibiro yier mar ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika. Kata doko ni timbe ariyo go ikore ne tuke mag pinje Afrika, lek ma gin godo en mar ng'ado tiko ne tuke mag Olympics higa mar 2028. As we are training, we are actually aiming to build on our past successes as a team. We finished 4th in the African Games, so we want to build at that, and our main objective for this championship is to be able to earn a ticket to the Senior World Cup. Riwruok matayo tuke mag draft pacho ka kwayo jotugo matindo 50 kata kwanyo jotugo matindo 50 mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag sikunde sekondari pinje mag Afrika ma ugwe. Timno moyier tok riwruogno bago tuke madongo mapacho ka ma otimore e skul ma Utumishi Academy boma ma Gilgil e kaunti ma Nakuru. Ma jopuonjre 400 kowuok e sikunde 50 oyuoro e tuke go ka geno mar riwruogno matayo tuke mag draft en chwalo tuke gi nyaka e kor gwenge mondo jotugo matindo oyud thuolo mayot. Piem mag pinje Afrika ma ugwe biro konyo tim Kenya bedo gi ikruok margi makare ne tuke madongo ma ochan negi dwe mar 8 higani. Kenya temo luwo ndach pinje kaka Hong Kong, Sri Lanka, India, Thailand kaachiel kod Malaysia mane okelo tugo
kochakore gi kidienje mag jotugo matindo. But it's not just education in terms of academics, but also with sports you can prosper, you can travel, you can network, and you can build up towards your career path in life. So today, we expect to see people not only winning goodies, but also winning bragging rights to represent this nation. Team mar Chelsea chako makare tuke mag Club World Cup gi loch mar gonde 2-0 e kindgi kod club mar Los Angeles FC. Tugo mane obagi otieno manyoro e alap ma Mercedes Benz chuny boma Atlanta